Nyakorom jonka moro mintiere dakika oskadha 15 tok saa achiel mar okinyi machiegni tok marwa chenro mano mar piny okinyi makawuono wadaro twak otende kod chal mar piny Kenya mano mong'ere gi dholie ka State of the Nation. Wagena weche mopogore mabende osebedo katimore e pacho kae Nyakorom Gajwang'. Wadhi bedo kwanono gi kind thuolo mar saa 1:30 modong' kapok adonjo gi chenro machielo. Okinyi makawuono Nyakorom Gajwang' adhi bedo gi welo ariyo. Kata kamano wendo mokwongo mosechopo antiere godo ka okang' mokwongo jal mong'ere kaka Eric Asembo. Arwaki ni machiegni inyalo mana moso jopiny. Nyisgi ni Eric Asembo to ng'a? Erokamano. Eric Asembo ni en wuod Homa Bay County. Eric Asembo ni ae gweng' miluongo ni Kanyikela Ward. Ing'eni jaluo ing'e gi kama oae. Koro awuok kamiluongo ni Kanyikela Ward, Ndhiwa constituency. Homa Bay County, aja Kenya. Kuro mane nonro mara. Erokamano ahinya. Okinyi makawuono adbiro bedo kwang'iyo chal mar piny Kenya. E weche mopogore mabende osebedo katimore. Moko kuom gibende nasekelo e gazeti okinyi makawuono. Wach mabende pod nitiere dho jopiny. Mabende adwaro mar mondo mi wachak godo en kotenre kod meto mago sara ne jod bura, governor, senators, PSS, jotije mago mag serikal. Mabende duol mochung'ne ndiko jotije mag piny wacho sara SRC nogolo chapa e oboke. Nyaka sani odiochieng' manyoro ne giwacho ni githicho dwaro makamanok. En adier ni ok wanyal wacho ni SRC otimo marach. Nikech SRC ne tiyo gi chik mane ndalono ok ji ne ng'anyo ka jotich ne ng'anyo kon gi koni kawacho ni pesa mimiyo gi tin. Kendo ne giwacho ni gima wadwaro gimiluongo ni mondo miwa omedwa mshahara. SRC notiyo gi chik mowacho ni sani ok dwa med mshahara gi 2023 ni, koro wakete mondo wachak timo medo mshahara e komenda mar 2024 gi 25. Kanochopo to ne giwacho ni gidwa ni mondo gichop chikno. Koro gin wuon gitimo mana tichgi kaka duol mochung' ne chiwo weche mag osara. Koro en tich mar ker gi jok ma ng'iyo weche mag omenda ema nyalo wacho kaka wabunge wacho ni ooyo wayie ni nonego medwa osara e komenda 2024 to gi 2025. To kaluwore gi kaka ngima chal gi kama wantiere ni, wakwayo ni timuru weyo matin. Nonego ng'iew ni law to waneno kaka ngima tek. Wawere gi wach law mokwongo. Wakwongo ng'iew mogo, ko law bo ng'iew bang'e. Mana pa ni gima jotendwa otimo. To gima nyalo mana wacho ni ok ni gitime ni gi chuny gi mayet, ok gitime ni gihero. Jo Kenya ema gisaneno kosachich kodgi. Koro giwuondore ka gima gidwan gichak bedo joma beyo kendo. Dong sama bende koro dwa medo godo jotije mag piny wacho sara nikech bang'e ni waloko iwacho ni hik omenda nikech sani nek bende wantiere hik omenda mar 2024-2025 nikech dwe mar 7 e hik omenda manyien machakoga. Aparo ni mana kaka iwacho ni SRC kano pedho en kaluwore kod chik mabende natayogi. Ema ni thuolo mabende koro gikete lendo makama. Ema jopiny osebedo ka godo. Mane momiyo winjo kachako ni gin owuon nok gidwa ni mondo makgi gi makosa moro ni nok giketo gimane giketo e gaset. Koro gin owuon gichopo chikgi. Koro giwacho ni wan owuon wawacho ni onego bed ni wamedo osara kachakore gi komenda mar 24-25. Koro jok bonego medo osara gi ema wacho ni ooyo wayie mane nonego medwa lakini tim chunga ne mano matin. Gima nagombo ni mondo tim gi chik. Nonego ket ni kare koipo ni ikethe to kik chieng' moro jomoko bi dhi e doho chak wacho ni nonego medwa misara kochakore gi komenda 24-25. Koro nikech koro chak time 2028-29. Koro gidwa ochul gi pesa mag higa mamoko ka. Nikech gichane ni gaset notice. Nyaka chak lok gaset notice cha ni note mang'one okethe mondo bed ni koro onge. Nikech Kenya ka be wan gi joma boringe do ba wacho ni nokethe ratichwa nonego meda pesa kaka samoro MCA king'iyo pesa ni maybe samoro ng'ata 990 mane miya ni ne ng'eny. Lakini MCA to ywak ni osach gi tin ka nogolo 300 to nodugo 154. Koro gin owuon sani no med gi pesa ne gidhi chama 164. Koro samoro ng'ato to ne MCA chieng' moro nyalo neno ni an ang'o
no tamo chamo pesa. Kata sani bunyo ka gipo chako go koko kani wan kodi tamowa to wan pesa watin, jok ma complain ni kik medgi no to gin pesa ging'eny. Mani gima ibo chako yudo katim. Koro miyo gisano nego kete chik mondo chako biro dhi obede gazette notice ni wach mar 2023 manotim August 2023 cha en kuro gole oko onge misara mimedo mana gomo notimo nikech wach makamano to adiera chutho nikech winjo kanyo ka dul mar SRC kokalo ka Nyiralin Meng'ich nowacho ni negiseloso gi migawo mochung' weche mag omenda pachoka mondo migawo mar treasury mar mondo midwaro makamano chungi. Jatend piny Kenya bedo doche manyoro bende nogolo milome ka bende wacho ni SRC ochung dwaro mano mar medo jotije mag piny owacho osara. Kata kamano senators Nyakwar Mgajwang' odoche manyoro gin bende na gitwako tende kod okang' makama. Nitiere sigana moro ma bende Lydia Okeyo jafwambo marwa notimonwa kaluwore kod government officials kata mana jodito mopogore mag piny owacho ma bende noloso odiochieng' manyoro kaluwore kod meto mag osara. Moko kuom senators koro wacho alanga an ok adwa mar mondo mi omed osara. Wanyana sigana makamano monde. Duol machano sach jotije sirikal SRC owito kucha chenro mane geto medo sach jotije piny owacho kaluwore gi okenge manoketie chenro ni higa mokalo dwe mar aboro. In consultation with the National Treasury, SRC hereby freezes the upward review of salaries for all state officers and will review the advice for all other officers, taking into account the current realities of the economy, taking into account any contractual commitments and reduced budget so as to ensure affordability and fiscal sustainability of the public wage bill. Maen kaluwore gi ng'ur manogol gi oganda jo Kenya inya kinde mang'anyo ewi pek mar ngima osebedo kadhi mbele pachoka kamoko kuom oganda dwaro mondo jatend piny Kenya William Ruto ogwe tao. Duol no lero ni gitiyo kanyakla gi bede sirikal mamoko mar duogo kwan mag osara ma ichulo jotije piny owacho nyaka atamalo 35 kaluwore gi chike ma pachoka kata obedo ni sani en ni atamalo 46.64. Consequently, the wage bill has come down from 54.77% of revenue in 2020-21 to 46.64% in 2022-2023. The wage bill is expected to further decline to 35% of revenue by 2028. Mabiro bang' jatend piny Kenya William Ruto chiwo ote yoro oboke ne duol no mondo mi ochung chenro no kaluwore ni paro mar chik mar omenda osewit kucha kendo ochumi ma pachoka bende ni kamarach. Jatend migawo mar jotije sirikal Moses Kuria bende nondiko ne duol no mondo owit kucha paro mar meto mar osach jotije piny owacho kowacho ni ok owinjore. Okawo tuno 1.1 maina atamalo 47 mar osuru kendo kete osara gino maweyo aguch Kenya gi atamalo 54 mar omenda mochoki ne weche dongruok, chulo gope kod chenro mamoko. There is a problem because as a percentage of revenue it is consuming more resources than it should. That is the wage bill itself. But if we look at the salaries in absolute terms for a number of the public officers, it is actually way below the market. Jatend kweth manoke od bura Opiyo Wandayo yango ni kik mede osara to kar mano ti kod omenda go endiko jopuonj junior secondary tich, ndiko rawere tich kod chenro moko. As a matter of fact, again, I want you to go on record that I, together with my deputy, Honorable Mbui, have rejected in totality the purported salary increment by the SRC. I think we need to give you and we are asking the National Treasury to reallocate that money towards employing the JSS teachers, towards employing health workers, and in fact towards helping the youth who are out there struggling to get gainful employment. Jod bura manyali Mohamed Ali oyango ni ma oken sama kare munjo media jotije piny owacho sara kaloro ni thoth oganda jo Kenya onge tije ka bende ochui mapacho kayulo to kar mano uyo duok piny osara go kendo oketo omenda go e tije mamoko. SRC iko pale kwa mujibu wa katiba. Sisi wabunge hatukai chini tukajiongezea mshahara. SRC inaongezea wafanyikazi wote wa serikali Kenya nzima mshahara. Na wakiongeza sio sisi tumewalazimisha kuongeza, lakini nataka kuambia SRC ni makosa kuongeza wakati nchi iko katika hali hii. Wakati sasa hivi ni wakati wa kujenga nchi, na hii SRC haijaongeza sasa hivi, ni bad timing. Unasikia kuna wakati uko mahali pabaya wakati mbaya. They have expressed desire
that they are willing to have a pay cut. We would definitely be more than happy to go that direction because they have expressed the interest to do that. So it is not impossible. It can be done. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Ne koro mgajwang winjo kanyo jotelo mopogore opogore ma bende loso e dwaro makamano ka bende giwacho ni oken saa ma owinjore nikech nang'iyo kata mno omenda ma bende treasury mano migawo mochung' ne weche mag omenda jachulo jotije mago mag piny owacho osara. Iwacho ni annually mago higa ka higa osara ma bende migawo mochung' ne omenda chulo jotije mag piny owacho en siling bilion 9.85 manyiso ni kadina po nono ni omeda osara mago mag jotije mag piny owacho kaluwore kod dwaro ma bende SRC nochwalo dina beni treasury manyo siling bilion 10.92 mano higa ka higa mano mar chulo osara. Asembe winjo kanyo jotelo mopogore opogore ma bende loso giwacho ni saa ok owinjore nikech sani chal mar ochumi kata mana king'iyo jatend piny Kenya owuon wacho ni bang' thicho ok odwaro kata mana paro mar chik mar omenda nyiso ni piny Kenya bende wanyalo bedo ni wadhi kwayo kata mana siling trilion 1 mano mar buo godo budget. Kopogore gi mano waseneno jopuonje mane bende ndike tich kopogore gi mano waseneno jopiny pek mar ochumi kaka chal awinjo mana pachi kotendo gi mano. Apani dwa chak bedo gi jotelo machal kama chon. To dekoro wan mabor, dekoro gope mang'eny waonge godo. Nikech chon kano chakore to niwinjo ni wabunge ni chulo mana 200,000. Sani iwinjo kani somo king'iyo gima SRC wacho en 700,000 gi wiye. Nyiso ni paro ni nonego bed ni chako tiyo chon. To mokwongo adwa goyo kamano ne jotendwa moyie mondo wach ni an pesa ni ok adwar. To nada wacho ni gimoro. Ok onego wacha gi dhok ni an pesa ni ok adwar. Amor kana neno ka nitiere seneta Musa Ndiko, jaod bura Musa Ndiko ka wacho ni an owuon adwa ni pesa no kik miya. To de wabed ni ok nyal time gi ng'ata achiel ji ariyo ndiko. Oni gino nego dhi time e yo moro mana kaka nakwongo wacho mar chik. Kaka winjo SRC wacho ni jotelo oseyie pay cut. Kopogore gi pesa mane medo gini nyaka giyie mondo chak duok pesa no piny. Nikech Kenya ni kama rach. Mondo wayud kaka wanyalo onge tiende mondo icham milion 1 mano pesa ni to in michamo milion 1 ni jomoko to onge gima tim. Kiyie ni nyalo gol pesa ni kowuok 900 ti 700 kata 600 to 300 modong' e wiye no inyalo ndik godo japuonj inyalo ndik go daktari inyalo ndik go kuonde man gi fuo. Ten mana penjo ni jotelo adima bende koro noyie nikech winjo kanyo ka jakom mano mar SRC Lin Meng'icho to nitiere moko kuom jotelo ma bende koro dwar pay cut dwar mar mondo mi omenda ma bende imiyo gi cha mar mondo mi ondosi. Penjo en ni adima bende koro biro chwalo dwaro makamano. Nagombo nyoro naneno kaka senate ne ji wuoyo. Nyoro maneno ka jo senate wuoyo maonge ng'ama ng'iyo ni to ene bura mane. Ene Azimio kosene Kenya Kwanza. Ne giwuoyo gi dhok achiel. Nagombo ni jotendwa ka nyalo chako wuoyo gi dhok achiel, gi paro achiel, gi twech achiel. To nyalo ketowa e yo moro ma Kenya nyalo dhi mbele. Nikech ago gibowacho ni yawa pesa mimiyo wang'eny. Noneno ni mondo kopogore gi mani medowa ni kik medwa to kendo noneno ni mwachamo sani ni bochako ng'adwa. Kwa nyalo bedo gi transparency ela mane Senator Sifuna wacho nyoro. Mowacho ni oyudo ka omwom pesa mang'eny ni e account ni mar ETC. To ipani kama ng'ata achiel mowacho mare joma moko to magiedi owacho kitemo goyo natemo goyo nyoro owacho ni en gi siling 377 to atemo wacho ni en gi geche 2 oringo koa Mlolongo modhi Ogik Westland mano koro e kama ndara mar expressway rumo en siling 450 kuom gari achiel kodhi gi dugo 900 ka en gi geche 2 wuonda ni en gi cheska maluwo bang'e geche 2 onyalo tiyo mana 324 mano nyiso no oringo pile ka pile. Seneta onge maringo pile ka pile. To bende Mlolongo samoro kodak kata mna okodak Mlolongo oringo pile. Gima nachaka penjora ng'ama timo mani to aneno ni mano be gik maketo nyayo mibadhi nikech ang'o ing'e maber ni jaod bura kata seneta en ng'ama tiyo kum ranyisi kang'eny to ndalo 5 e juma. Ang'o mimiye pesa mang'eny koso dibed ni jowa mondiko mago kwano omenda e offices ema kia tich magitimo.
nikech apani kitiyo kumoro to onego ing'e ni ng'ani onego bed namiye pesa marom kama nikech obiro ringo ndalo marom kama. Secondly, kata mar ariyo pole, onego bedi ni wang'eyo ni to jogi gidak kama chal nade, nikech kimiyo ng'ato pesa mang'eny kamano to nitie jomoko gin yore minyayo go mibadhi, nikech ibo winjo ka igo loko tibo wacho ni jo expressway milo ni Moja Express okawo pesano nicho waketo ni pesa kadi ni pesa ni oserumo. Maga yore achiel kuom yore ma mibadhi bedo godo e piny. To bende kamna kopogore gi mane wacho weche motenore kod senators kata mna kaka ne giloso odiochieng' manyoro nikech chal ka gima senators odiochieng' manyoro noloso gi dwol achiel. Nyalo bedo ni kaluwore kod weche mabende osebedo ka dhi nyime e pacho ka nikech odiochieng' manyoro ka niwinjo kata mna kaka senators loso mano mawuok e kweth mapingo piny owacho kanyakla kod mago mantiere sirikal. Ne ginyiso jatend piny Kenya mar mondo mi odwok piny pek mar osigo ma bende entiere godo. Mano kaluwore kod iwacho ni cabinet advisors jok ma bende osebedo ka chiwo ne paro ofaya kata mna oriembe moko kuom gi nikech ok gisebedo kata mna ka ginyuolo olemo makare. Kopogore gi mano wach mar CAS jolub jotend migepe ma bende jatend piny Kenya wacho ni obiro bedo kothicho oko bang' doho ne ochungo dwaro ma kamano. Unconstitutional offices mag apise ma bende kotenre kod pend chike ma pacho ka apise kaka mag mikai mokwongo mikai mar ariyo e kind apise mamoko bende paro ni paro ma kamano bende liw mano mar duoko ting' ma bende jatend piny Kenya nitiere godo nikech magi duto te biro kod osara. Ineno adier mantiere ni offices go onego gol gi oko. Wan Kenya ka wabedo overrepresented. Nyiso ni jomuchung'nwa koro dwa bedo mang'eny moingowa. Nikech ere tiende mondo mi wabed go office mar jalup ker kata chi ker. Ker emondike tich nikech koro chako dhi kamano to kare wobo gik nyaka ni kare wabunge bebo dwaro ni gibed go office mag mondegi nikech gibe ji mondo irgi ka dwaro irgi weche moko. Gimonego timre ni offices go de jocha bed ni an ker to kano donjo to gimono kongo wacho ni adwa ng'ado gimoro amora. CS no imiye chik no nyalo kawo nyaka 14. Ang'o ni mon ndika 14 to wacho ni ya kama yude Kenya nyawadwa mocha watiyo godo na yudo ka no keto Kenya kamarach. An ka donjo ka to gima chako godo CS gidene cabinet ministers secretaries ang'ado gi nyaka 14. Ento na wacho no ko bindiko getich nikech mokwongo cha dono ndiko 50. Ma kora woe cabinet secretaries jotend migepe sani gin 21. Kuro no duogo gi no abiro no golo ng'eni kigolo abiriyo ng'ama ben jatend migawo ka jatend migawo nigi pesa motiyo go en pesa mang'eny nikech en ng'at achiel ni en gi PA en gi security en gi office no king'iyo en pesa maduong'. Magi e pesa manyalo konyo kama ni wacho ni inyalo ndik godo jopuonj mag nyithindo inyalo ndik go dakteche kamano. Koro gima natemo mana neno ka sirikal temo timo ni adier ma Nyasaye gima onego be notimo en ng'ado expenses kata yo magitiyo go omenda mok kony japiny ma kawaida. Kosafwenyo ni mano kaka 50 ka ono kaka nyocha dowo wito gi oko cha ebo onego wach ni ayie ni gima dowo no wacho kendo an bende jok mineno ng'ado ne rieko gi ada wacho ni gima ng'ado ne rieko onge. Okine ka gisebedo ka ging'ado onge gima ging'ado. Gitemo nyiso ker gima ker gombo winjo. Okwongo ichalo gima ng'ato kwongo winjo pachi to kose winjo pachi to kone abe pachi ne mana datiyo godo. Nikech kiwinjo gik ma ker wacho to chal ni ker onge gi picture mar Kenya. Ker odak e piny moro to Kenya en piny moro. Koro stories gi igone ka gima Kenya ko onge. Omiyo to neno ni pesa michulo jogo chamo pes ji kayiem nono. Gichamo pes jo Kenya kayiem nono. Mano bende paro mano bende nochiw gi senators mopogore ma bende nyaka sani wang'eni wantiere gi jotend migepe 21 mokuom senators na dwaro mar mondo jatend piny Kenya koro duok namba no piny gi 7 nyaka 14. Bende gidwa ni departments mamoko bed merged. Departments mopogore koro mar mondo mi oriw mondo oga pesa ma bende piny wacho tiyo godo. Bende permanent secretaries mano PSS bende gidwaro mar mondo mi dok chien. Sani wantiere gi PSS mago jogoro mungirore 51. Senators dwaro mar mondo mi odwok gi piny nyaka 30. Okang' ma bende gigeno ni biro bedo kata mna golo iwacho ni nduso budget ma bende piny owacho osebedo ka tiyo godo. Machiel ma bende neno kwa mipeke gazeti okinyi makawuono en dwaro
mano mar thicho oko moko kuom jotend migepe nikech kopogore kata mana gi migepe mopogore opogore jotend migepe moko bende isundo gisebedo ka gitiyo makare moko kuom gi opong' gi mibadhi gitiyo kod pesa kata mana omenda mag piny owacho arietha akendi mano to diwach nang'o nikech kisomo Daily Nation okiny ma kawuono wach mano mipeke en jitters as Ruto cabinet purge looms koro dibed jatend piny Kenya bende e kind thuolo machiegni biro bedo katimo lokruok mago mag tend migepe mage. Ineno kidwa bedo jatelo. Ni jatelo nigi gik moko ariyo ma nyaka itim. Nyaka ibed dictator kata ibed mana jakom mar anyuola. Nyaka ibed gi dictatorship moro matin. Ma nyaka osiepni moro otimo marach. Nyaka yikri mar kwere to kendo ikwere buro kikwere kama une kendu. Gima sahinyowa e pacho ka mangima en ni nitie jotendwa matimo gik moko to ok kwergi. Iyudo ka ng'ato makosa motimo ikawo ibiyo ne ng'ama chielo. Ka jatend migawo mochung' ne mbolea inyalo us marach. Jatend migawo mochung' ne weche mag mor mar tedo ikelo mo mar tedo yo marach. Ni kasi kawo makosa no ibiyo ne ng'ama chielo. Gima hinyowa Kenya ka Sharon en niya. Sama ng'ato donje telo to nitie jok manokonye manyo telo no. Koro nitiere kaka ji notiyo gomenda gi kata gi mwandu gi e yor manyo telo ni. Kidwa gola ta piny to migola ni to koka tiyo dwe achiel. Ato kare mwenda na mwencha tiyo go kata dhi yudo nang'o. Mae gima hinyowa e pacho ka. Nikech ikono ng'ato ni mondo gol ng'ato. Mar ariyo en ni ken mibadhi to en mibadhi mipogo. Achamo ne en $20,000,000 na kelo ni $10,000,000 ka wapar. An makore dari embani kare duong na ito dong ni chamo. Koro magi gin gik makelo mondo wich mibadhi kik thirire nikech en gima kan mibadhi manie e tend migawo en mibadhi mopogi. Makichako kunyo ji tipo kikunyo ng'eni nitie seche moko maka gimoro timore to kodhi omiero nyaka jatelo to mo kaka jatelo nyalo yale tek. Mane gima timore. Sasa mineno ka mibadhi moro timore to jatelo kudwa wuoye mang'eny. Nyiso ni jatelo ni samoro en achiel kuom jok ma mibadhi ni nitiere. Nyinge ma okone to en tiere i mibadhi ni. To ka en gimokia, sembe wuok oko motegno to kwero. To wacho ni achungi timchunga ne kachacha. Monda no ni ane. To be aneno ni onge tini mundi kichuga pod nono ng'ato. Ka ng'ato nigi mibadhi manenore, ok igole oko tinga ikaw ng'ama chielo nikech piny ok orumo, ji ok orumo. Ji pod nitie. Ikaw ng'ama chielo tiketo. To gima hinyowa ahinya en ni sama iloso sirikal, nitiere jok maloso sirikal. Mo invest moketo mwandu gi loso sirikal. Koro ni mondo duokne gi lwedo, tiduoko ne kata koro lwetgi olil. To ni nyaka gini magibed kanyo. Mane mineno ka kot nyocho chungo mondo ji 50 ka kik mi thuolo. Nikech ang'o ne iduoko ne gima na lwedo nikech ng'ato kini nodong' nokobedo mbunge, kia ng'ato nokobedo gavana, ni koro gimiti ne ni koro imiye kumo. Nikech nosira dwaro mara. Nikech nosiro dwaro mari. Ni mane winjo kiwacho ni ni kaliech duong' ji weuru thagoru kata yudo mana yip kata yudo mana ite kata yudo mana ng'o. Mano gimonego bed ni bedo maonge. Mane kama koro kelo e nyayo mibadhi. Kata kamano nyaka wayiere Eric Asembo ni ting' koro dong' ne jatend piny Kenya. Koro ganda ma pacho ka dwaro ng'iyo kot keto moko kuom singo ma bende nowache tim nikech nyalo pare twak mare gi jofwambo chieng' Jumapil. Nowacho ni apise ma bende koro jopiny wacho ni osebedo ka tiyo marach gi omenda. Kata ne ok ti marach gi omenda to apise ma kamagi samoro pend chike ma pacho ka oksir. Kuom ranyisi apisi mago mag mikai mokwongo gi mikai mar ariyo first and second ladies. Nowacho ni ibro bede kithicho oko. Nowacho ni sirikande ok obi bedo kondiko jolup jotend migepe. Nyalo paro ka nondiko 50 to doho dogo chungo kata bed ni od bura maduong' ne opuodho. Duto te warito mar mondo miyo kete tim. Kanyakla kod dwaro mamoko ma bende oganda ma pacho ka dwaro mar mondo miyo kete tim. Ni kanyo kanya senators nyise ni kata mna pisi mano mar jatend jotende kata mna jatend iwacho ni jatend jotend migepe prime secretary ok owinjore
kod pend chike mapachuka duto te warito nyakwara Mgajwanga. Ngeni thor weche mapogore negbeni watu wagi okinyi makawuono. Machielo mabende dwaro ni watu wagi kotendre kod weche motendre kod ng'anyo. Mane juma mar adek mabende ng'anyo nodonje no ng'anyo mar tipo mabende notime kor wenge mapogore chieng' tich ariyo mano mar jumani. Kata kamano ng'anyo makama nyakwara Mgajwanga kaluwore kod chenro mabende Gen Z nochiwo juma mokalo. Nanegbeni odiochieng' makawuono bende ng'anyo nabedo. Kata kamano oboke mopogore gi andika mopogore nojiwo godo rowere mar mondo mi kik wuoge ng'anyo mar odiochieng' makawuono. Kadikere ni ng'anyo makamage nenore ka gima jomaundu osechako donje. Sigana makama nyakwara Mgajwanga notimnwa gi jafwambo marwa Walter Nyambaga ka bende sani koro lieko ni dibed ni jomaundu koro riwore gi jong'anyo mano mar rocho ratiro mago mag jong'anyo e pachoka. Adar mar mondo mwinj sigana makamano bang'e Hasembu habro bedo ka winjo pachi kotende kod ng'anyo mosibedo kadhi nyime. En ng'anyo manochanore kendo mar kwe karowere poto kamire e dier boma kendo kwa kapaya ka giwuotho ka jok magoya goro mar loch. Ng'anyo mar sundo kiro paro mar chik oko mar 2024. E kinde ng'anyogo, ojende ne ting'o mana bendera mar Kenya, boke kod andika makwedo paro mar chik. Rwerego ne ni kod wer mar thicho oko William Ruto. Kalew gi thulo oko muya mar firimbi kaka yor ng'anyo mamuol. Ng'anyo mane gimosore kod obila ka jok mane temo nyiso njwaria mar kwalo mwandu ng'ato ne mulo dende maber. Hao tuseme hawako na sisi maandamano yetu ni amani mnavyoona. Kod goch kagwo sudhe ranyisi ni Gen Z ne okodich kod mwandu ng'ato. Ng'anyo ne koro medo mitni kendo ne chane kokale mbui mag X, TikTok, Facebook e kind mamoko. Ma ne miyo rowerego nyiedhore oko kar rombgi kendo ne gidhi achiel kachiel kata live. Kata kamano, picha mar ng'anyo oselokore kendo jopiny koro neno ka gima jonjore odonjore kod ng'anyo no kendo mayo ji mwandu kod timbe mag njore mamoko. Things have been sent everywhere, stealing from people, snatching people's phones. E kar dak makangemi, jariemb apiko moro idado oko e wi apiko kendo irodhe kabund teng'o machwe mae simbe kod mwandune mamoko kod jonjore e dier boma. Rowere momanore kod arunge, aboti kod ludh gembe luorore e boma ka giumo wengegi kod abuog rombe to kod ogute moko magalagala ka gikoni girito mwandugi e boma. Si wenyewe tuko hapa tuna protect hizi maduka za Imenti juu walikuwa wametarget hapa Imenti. Kata odoko ni arita kwe oredi e kinde mag ng'anyo e okang' mamalo. Timbe moko magalagala mag ndio mago Belsibuth itime wang'o bila. Ranyisi en mar lori man kod andika ma ok opandi manochopo e boma kod sanduge mag jok motho machweri adige boma e wang'o bila. Ahinya to odiochieng' alanga ka piny neno. E tukni machalo kaka mag Quickmart idonjruok godo kod jonjore ma cham minyal cham ka moko to timo shopping machal kod mago mag Christmas. En were supermarket kendo giwuok ka ok gichudo. Penjo maduong' en ni to ng'anyo mane manyalo bedo ni olo jonjore ng'anyo mag rowere mag Gen Z. Kale mbui mar X, chiel kuom jong'anyogo mag Gen Z, Boniface Mwangi, okone sirikal oweyo jonjore monjo kendo yako mwandu mag jopiny. Nyari Gen Z Anifa to wacho ni nitiere jok moko mane omiyo omenda mondo tem rocho ng'anyo mag rowere mag Gen Z kendo kwero ni pesago gin mag uso mise kata dwaro mag sirikal. Gen Z go bende okoni matimore apayago gin mag njore ka gilero ni gin negibiro kod simbe ma ok kite. E boma moko kaka Mombasa, geche otoe mach kendo mwandu mamoko iketho. Dibed ni sirikal tiyo kod jonjore mar rocho chenro mag jong'anyo kose? E penjo ma oganda mathoth penjore. Jolony korka chike to kod nono timbe mag maundu Dennis Bwana ma bende en okil e piny Tanzania ne kod paro mane wi wachno. Kore pinje mag Afrika gi jotelo nigi yore mang'eny mar compromise ng'anyo machal kamano. Kore nwang'o ka nitiere jonjore moko ariyo adek mipidho e kind ojende mondo tim weche moko ma ni kare. Dennis Bwana okoni kopo ni josiasa tiyo kodgi to biro fwenyore lela. King'iyo gini matut ibiro fwenyo ni jok manuang'o shida, jok mimayo kata ojende minego gin achiel kuom jok manie ng'anyo. Koro ok yot kuwuok oko kaka jok madhi manyo ratiro maru tuchako neguru kendu, uchaku maru kendu kata uchako timo weche moko ma ok ni kare. Ogai mar Azimio Raila Odinga okoni giseneno ka ng'anyo mar Gen Z
ne muol kendo mar kwe. Kata kamano, jonjore moko konore kendo kwalo jopiny ka moko muko gedo kod kuonde mag ohala. Odinga okoni jonjorego bende bambo nyaka wakeini. Raila oluonegi kwedo kit ngilo mag mecho kod jonjore matimore kinde ng'anyo. Rowere mag Gen Z wacho ni ne gin kod ng'anyo mar kwe mong'ith ma onge koko kata matin. Kata kamano, nitie jonjore moko mopilore ng'anyo kendo weyo oganda kod hinyruok machalo kaka mayo gi mwandugi kod mamoko. Penj maduong' en ni to en wuod nyang'a ma wang'e okolo kudho madwa ni mondo ke kama ne ok ochuowe. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Nyakor mgajwang' penjo mabende Walter penjo kanyo, ng'a nyalo bedo ni idwa keyo kama no kipithe. Mane penjo maduong' nikech waseneno ka jo ohala mopogore opogore osebedo ka kwalo lala mopogore opogore kaluwore kod ng'anyo mabende koro loko kite nikech asembo kana ng'anyo ma kama gichako nochako sani king'iyo ng'anyo mana kitime gi joma mokwongo nikech koro mana en jumbe mar adek kaluwore gi ng'anyo mane oneno chien tich ariyo. Anyalo pachi kolokre gi ng'anyo ma kama dibed ni jonjore oteko ng'anyo. Adwa koni gima timore. Joma sani ng'anyo gi Gen Z ne igi. Group mar Gen Z cha en koro gibedo overpowered. To ma nyalo bedo be achiel kuom paro mana kaka awinjo ka ng'ato wacho kanyo. Onyalo bedo paro mar sirikal kata mar kweth moro matemo mondo onen ni ng'anyo matimore Kenya ka en mar agoko kata en mar koko. Gima timore ga ni insang'e ni ng'anyo duto te matimore Kenya ka joma kelo ga koko mogik gin sirikal kokalo kuom polise. Iwacho ni polis mondo omi ji arita. To polis machiwo arita ni en mochako bayo tear gas. Kochako bayo tear gas to japiny be koro chako ngech en onge gi bunde gi men go en kidi. Koro ibayo kidi kocha to gibayo tear gas kode. To gi olo pi. Koro gima timore sani ni an anyalo neno ka gima opidhi. Nino ka gimo pidhe nango. Opidhe mondo dhi onen ing'e ni gima timore ka duoki chien matin atimo mos duoki chien matin. Kane ng'anyo otimore mane odhi e parliament kiwinjo gik mane kero wacho ne jofwambo kane loso kode e twak makende. To nowacho ni jomoko nodhi nyaka Amari. Koro kipenjori ing'eni seche moko wan joma dongo ok wanyal wuondo ni wan nyithindo. Amari mane mabedo mana e ginene e kama ichieme e restaurant. Amari bedo e restaurant nade? Donego choni ji nodhi nyaka Kenyatta Museum. Jok manodonjo kacha ne gin vijende, ne gin nyithindo matindo. In fact ne gin gi mor ka gidonjo kanyo. Moro winjo ka dhi tugo gi microphone ni Mr. Speaker sir. Moro dhi obede kom speaker. Moro dhi orwako law. To korwako law no kaka janjore. Orwake ka en gi excitement, en gi mor mar donjo kacha. Mana kaka kuom ranyisi ng'ato pok nobiro e studio. To wacho ni ka una donjo e studio awuoye microphone. Tok ni ne gidonjo kacha gi yo moro mar dhi timo njore. Ne gionge godo. Gima timore ni gik iwacho mondo ing'eni mondo mondo ker ne gol wach cha. Nen pressure mano yudo koa kuom nyaka pinje maoko. Koro nodwa ni mondo jis pinje maoko kani en ober kata nyithinde gi beyo ni jomoko jonjore moko ema ne nyithindo go. De giche debe ni jonjore ni ne nyithindo ka. Tho do wuok e moingo kaka mano timore. Ka jonjore go ne nitie. Ang'o me polise nokonegi? Ang'o me nyithinde manonegi? Civilians manonegi, onge police manonegi. Amari negi chope nade? Onge ng'ama nochope Amari. Koro gin moko mitimo. En weche ariyo, kaka na wacho ni mokwongo. Joma ng'ado ne ker rieko. Kata mamiye report, miye gik magilosore go ni gin gibeyo. Ginyisi ni joka kano dhi omonjo we Amari motimo ang'o. An Amari man e parliament ang'e ni onge. Nikech parliament ni but police station man KICC. Ere onge Amari man kuro. Polisi ma KICC ema rito parliament. Amari bede police station, ok bede i parliament. Mano kaluwore koro gi paro mabende chwalo kanyo. Mano pacha. Gima temo kelo ni penjo mani penja.
jok matimo ng'anyo sani mag njoregi ok gin jojensi, nikech joma timogi kineno timbe mitimo gi jok manyocha wuoyo, jojensi nowacho ni gin gidhi gi simu inyalo makogo gik matimore to gidhi gi pi. Gik makoro timore gi kata gin obwogogi, amor ka giwacho ni gibe bwogogi nikech gima gitimore ni koro ok margi. Bende ni paro ni en dwaro maber mar mondo mi koro rowere koro chung ng'anyo, nikech koro ng'anyo kaka timore en mana kethruok mag mwandu. Ineno kanyo ka dukni mopogore opogore nyaka dukni madongo mag supermarkets, ji donja ji kwela obila onge kata mana gima timo. An gi weche ariyo momiyo adwa ni gichung ng'anyo, kendo ok ni awacho ni adok ne sirikal. Kichako migomo ni ok idwar alot, to mama wu kata ng'ama ne tedo alot to oyie munego gweno, ang'o muchako gomo ni koro kudwa chiemo? Negiwacho ni we reject financial bill. Gik moko timore kaka otimore no, ma kero wacho ni a concede, ago lweta piny aweya wachno mondiki oboke ma Kenya ka. Ang'o miyo sani koro gichaki wacho ni koro gibiro gi demand mamoko? Nagomo ni kata ka gibiro gi weche gi kwayo mamoko to gibi gi kwayo mamoko koro e yo mamuol. Mano number 1. Number 2, momiyo adwa ni mondo giwe ng'anyo. Yo ma ging'anyogo mondo owuok kodgi tek, nikech giwacho ni gin gionge gi leader. Ok inyal bedo gi kweth muonge gi ng'ama losonu. Ka koro le modak e thim eman gi ng'ama otelo negi, ma kowacho ka le owacho ni kawuono wang'ado aora wadhi loka Tanzania to wang'ado aora Mara, to ng'ama otelo tela to gichako mana ng'ado nyaka loka cha. Chieng' ma giwacho ni gichak giduogo Kenya to gichak giduogo. Gidwa nolos kodgi nade ka kero osawacho ni oyie loso kodgi? Nikech achiel kuom twak mane kero wacho nowacho ni awito okungo lero gik mane financial bill dhi kelo. Sani koro ng'anyo ma kamano ken kotenre kod paro mar chik mar omenda, nen kotenre kod weche motenre kod corruption, weche mag mibadhi kaka sirikal tayo chenro mage. Corruption inyalo losi, to ok nyal lose e yo mwatimego ni. Ang'eyo maber ni Kenya ka to gima timore ni ng'anyo ema sirikal winjo molo duol mora mora. To nagombo ni gikuong dhi jensiso dhi step by step. Osegol financial bill, gimbe step ma gikawo giyier jogegi ma gibidhi gibedo gubur. Ka gionge gi yo ma ginyalo romo godo to ginyis sirikal ni wan kaka dang' warom onge, mi wauru pap wadhi walosi mondo wadhi wayier jotendwa muoro mondo bi olos kodu. Sama gidhi e pap kata ka gidhi Nyayo Stadium to gidhi giyier kata ji 10 kata 20 kata 50. Ji 50 gi odhi rom gi ker. To samitimo ma gibo timo gino nyaka mbui, nikech gin jok molony e weche mag mbui. Mondo kik gidhi giwach ni joka ka nitie kaka nokotimo maber. Then joka kosa duogo bo miyo gi report e mbui, nikech samoro romo nyalo bedo matek. To ka giketo ni gin bende gidwa bedo ni gionge gi leadership margi mirome kodgi, to mano onge gima gibo konyo. Nikech ang' ni wuok kodgi nang'e. Ne joka ker wacho ni wuoyo kodgi e kata mbui mar X. Ibo timo bura apenji ka koro kibedo. Bende sibiro mna ka giseo ni kapo nono ni wabedo gi jatendwa to dhi kacha samoro nyalo miye mit bilie madwaro magwa bende koro lware Lwanda. Lakini pok omiye. Okukungu tim gi miluongo ni temo. Okungu temane kuyiero jomoko. Uwinjo ni ka be gidhi giwacho pach ma giwacho be onywago lemo. Ing'eno kinyalo wacho ni ng'ane kamiyo gini to kidhi timo kapok ni miye. Koro nakwayo gi ni ka giyie to gikuong gikaw thuolo gi makende. Giyier jomoko mondo dhi olos negi. Nikech onge gima inyalo tim mokolosi. Kata gigo koko e pinje gite. Ineno gima koro timore ni. Kata gin koro pinje chayo gi. Tidong kana mna sembo koro kana jatend piny Kenya bende ni winjo kose wacho kanyo, nikech motelo ni winjo kanyo kamiti ne be ni chuogo mago maga riwruoge mopogore opogore bai rom kanyo chieng' tarik 7 dwe mar 7. Gen Z skremna ruwere nwacho ni gin gidwaro mar mondo milos kodi kremna kokalo yor mbui. Ma ben jatend piny Kenya nwacho ni kudwaro na los kode mbui mar X kata bede mbui mano mar TikTok tabro bedo ka loso, nikech gino gidwa ni giket representatives jogo ek ma bende biro bedo ka chung' e loge. Penjo nani ya ne jolony mochung' ne weche mag tudruok. Mbui nyalo lose gi ji adi, nikech mbui gima nyalo mana timo inyalo wuoyo to jomoko winji.
to kata ka penjo duogo kata ka duoko wuok jomoko wuoyo di yawo ne ji adi mawuo to ebo bedo seche adi bobo bedo gi bura mochako kinyi yako odhiambo to onge solution moyudi onge twako tim to onge gimotim anan paro mana nyisoge ni gima ginyalo wawacho ni giluoro ni maybe giparo ni ka ng'ato wuok ni ane jatelo to bo pok idiye kata imanye yo nikech sirkal be buogo ji samoro en kijana matin ma koka nie mbalariany kata koka notieko mbalariany to koparo ni wuoyo neno bo kete mondo kata ka chieng' moro manyo tich to en ng'ama koro osa mien kuom chilo moro mane ma ginyalo wacho to gima ng'eyo ni kaber an gima dang'ado rieko ne Gen Zs giyie gidog piny mondo giyier jotendgi moko mondo dhi olos gi ker e wechegi kata gipango mana wechegi go 10 then giboa giduoko nikech mokwongo ago negi erokamano kendo apamo negi kuom bedo ni nyocha tich magitiyo motegno momiyo sirikal owinjo wach mo reject the bill. To wach mag jonjore ma bende koro liekre ne oteko ng'anyo gi diwachi ang'o nikech koro waseneno ka tipo mopogore opogore kineno kata mana wang' jowi kwan nyiso tipo makamago imayo mana ng'ato odiochieng' alanga to jopiny ni mana kanyo ng'iyo. Mano tada wacho mokwongo ada kwedo wachno kabisa nikech ohala piny tek be momiyo wa reject the bill no koda financial bill to kichaki dhi ohand ng'ato ma ng'ato sathagore ma bende japiny wadu tibukori ni ketho tadieri oko gima ber gima nyalo mana wacho ni Gen Zs odoka ne piny moso timane weche mang'anyo mondo jonjore ka ben owe wuok oko nikech gitiyo gi wach mar ni Gen Zs ng'anyo wach ng'anyo ni mondo gibe giwuogo oko mar dhi timo timbe mag njore nitie jonjore molinga linga maonge gima gitimo sama giyudo thuolo kaka moro motang' ma ja apiko kalo jopiny jong'anyo no ja apiko nyalo en weche ariyo wawe kiko wariamb ka nitie seche muthagoru e ndara kung'anyo ni piny tek mondo lokruok obedi ng'ema bende lokruok kobeto bedo ne ji te Kenya dong' mana dieri to ng'ato teno wuon odiche shughuli ne en koro kadho ku ng'anyo ochalo gima koro nyiero nutu gima utimo tim manono unufuo to en oriek kikalo ga piko nyaki nyis jok mang'anyo ing'e ni jok makalo gi be nyaki nyis gi ni yawa jothurwa an owuon ogochna jatuo moro ni kumoro kadhi kawo kata kamano to in owuon koro da yore i jong'anyo dhano 100 in koro kalo ga piko e igi ang'o mamoni kata chung' kumoro tiwe jogo kongo kal komonde nitie gimilo ni provoking gi dho ngere ichalo to kamano kala cha nen mana kite be mane oketi mane yor koro waseja apiko koso wase jong'anyo ma bende jomaundu ma bende noriwore gi jong'anyo ma bende koro nomonjo japiko achako ni jong'anyo gi tiyo ne jo Kenya nyaka wan meneno waloso kani gitiyonwa to ka gitiyonwa goma ni gitino yo maber ok nwa support ni mondo mi giinyi ji to jok ming'anyo negi gibedi jomoko kuom ranyisi ji nie ndara to gin gichalo gima gidoyawo elinigi nitie centers moko makidhi tiyudo ka taonde moko matin iwacho ni wang'anyo chakre saa 2 nyaka saa 5 sechego jomoyawo ohala onge to ji te nie ndara ji ng'anyo to ka tipo mag wang' jowi osamakogi to gijogi yawo ohandgi to nitie jomoko ma bende gin sami ng'anyo no mithagruokni to gibe koro gionge mano gik ma samoro wang'o ga iji to mago pogore gi jonjore mineno timo njore nikech apenji ka ng'ato dhi nyaka e duka ma olor to omuko kiful koro mano be jang'anyo adieri to sani bende jong'anyo kata mana jong'anyo kaluwore koda iwacho ni kaka ng'anyo masani koro kawo tipo mopogore opogore waneno kanyo ka johala bende sani koro rito mana ohendni magi gi arungu kok mana sembo yina mar mondo mwaka yo matinya koro mga jwang sare oseromo mano mar okinyi ote magi bende aneno kaluwore kod thor weche mopogore opogore ma bende walose kotende kod chala mano mar piny Kenya yina mar mondo mi akaw yo matin kaduogo aduogi ote magi bende waduoga na winja na moko kuom jotelo kako osebedo kalose kaluwore kod ng'anyo ma bende osebedo kadhi nyime odiochieng' manyoro jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua nolose ng'anyo mosebedo kadhi nyime kanyakla kod ogai mano mar Azimio Raila Odinga bende koro nomedo duonde kaluwore kod ng'anyo mosebedo kadhi nyime ahinya ng'anyo ma bende sani waneno ka gima jonjore oteko akaw yo matin.
by our skin colors. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Want a break from the hustle of everyday life? Come experience the wilderness of the Mara by enjoying the 30% discount exclusive only to View Travel clients. Embark on adventurous game drives, enjoy picnic lunches, and later relax to a chilled evening. Get to enjoy daily safari departures to the Mara Sopa Lodge for only 22,500 Kenya shillings for a 3-day safari. You cannot get a better deal than this. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and let View Travel be your guide into the wild. View Travel. Dream, explore, discover. It's a thing of beauty. So easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 km. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong' matho. Luna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asama dwa wacho wache to go kot to jibiro te. Luero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade. Higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Ne korom gajwang machiegni kende okang' mar 2 dakika osekadho 3 tok saa 2 mar okinyi. Kwadhi nyime gi chenro mar chal mar piny Kenya, nasingo ni kaka oyo matin achaka duogo abiro bedo kakao moko kuom ote ma bende isebedo kioro. Donga kane moko kuom ote achiel 2 3 ma bende isebedo kioro, bang'e wadhi nyime gi twak e kind thuolo mano mar dakika 30 modong'. Ote ioro no e lai mago mag ote machuok 600 mbui mago mag oganda bende nyalo luwo twak makama achiel kachiel. Ruth Nyathi Ochieng' iwacho ni medo sara no ok en paro maber. Ochumi ma Kenya rach to en gima lit ni thoth rowere are jobless to jomoko to chano medo osara. Iwacho ni dina bed ni rowere nigi tije de koro gionge e ng'anyo. Iwacho ni sirikal omany kaka nyalo ndiko rowere e tije. Joma hikegi oseniang' bende odog dala o create job opportunities ne rowere. Mano paro kanyo mochugi Ruth Nyathi Ochieng'. Mesha Kowite inti wacho ni ok wayie gi piny owacho kaka gitiyo gi jopiny. Iwacho ni piny owacho onego penjre ni en ang'o mane okelo ng'anyo momiyo gigi duto otimore. Asomo tema machielo kendo mar Ayodo Junior Vincent. Iwacho ni Kenya kamochomo ni aneno ka wadhi maber. Iwacho ni sani MPs nyalo tamore meto mar osara. Iwacho ni wuoro. Asomo tema machielo Ramogi anaparo ni bedo ni jonjore odonjo e ng'anyo
mane berne mondo wayud lokruok mwadwaro. Samocho ne en berne to nitiere jomoko makwano lala, samocho ne en berne to nitiere jomoko masani nyithindegi bende olala. Mano kaluwore kod tho mopogore opogore. Kinyalo paro Kenya National Commission on Human Rights nochiwo kanyo ni ji 41 osalalo ngimagi kaluwore kod ng'anyo makama. Rogers wacho ni in nyakwaro yuyo from Kericho. Ayie gi gik ma Sembo wacho, jogi duoko pesa mane gitiyo godo e yore mago mag siasa. Mago gin paro mopogore opogore nyakwaro Mgejwang' ma bende pod medo chwalo. Habiro bedo ka samo moko kuomgi kwadhi nyime gi twak makama. Nitiere jalno ma bende oloso. Lakini in gi paro mane? Ing'eni pacha gi pachi, pach jasomo gi paja ndiko nyalo pogore. Jal ma bende koro siro ng'anyo ni jonjore koro modonje ng'anyo ni mane berne. Apani gimono dwa mana wacho mokwongo akwedo mano ok en ber tadwa mana wacho ni yorwa mar ng'anyo e Kenya ka nitie ma sirikal winjo gi ma sirikal ok winji. Ma sirikal winjo en mane? En makoko timore. Kiwuok kaka iwinjo kiwacho ni kidwa ng'anyo to tinga placards kondiko dwachu tutero petition ma to nyalo wuotho kata mana dweche 6 to gik moko dhi mana mbele. Ng'iyane kaka ka daktari chako ng'anyo. Ena ni ng'anyo pile pile to mondo sirkal obed kod gi piny mawinjore kod gi piyo piyo bedo maonge. Kata mana manyocho timore ni de onge donge kane kero kungo loso kawacho ni mago criminals. Kowinjo ka koro weche teke kodhi wacho nogo bade piny. Ng'anyo ma Kenya ka en ni nyaka mach moro dhuole ndara. Tiagas moko nyaka goe. Gik moko nyaka chung ma gima dhi dala mabuore onge. Chich ji ok dhi. Mano to sirikal winje. To kana ma ji wuothe ndara ni wero bado mapambano. To en sirikal ok winje. Lakini an mikethe gir ng'ato mok ber. Ena no bedi ni en ma stand off nitiere lakini gir mwandu mar ng'ato tok mul. Bende kotende kod ng'anyo makamano nyakwaro Mgejwang' no winjo kanyo gai mar Azimio Odiochieng' manyoro bende noloso kotende kod jonjore madibedi noteko ng'anyo. Kopogore gi mano bende jalup jatend piny Kenya bende noloso odiochieng' manyoro e kinde ik mano mar nyamingi. Wawinjo ne ginero ma bende jalup jatend piny nolose kotende kod ng'anyo mosebedo kadhi nyime. Generation Gen Z, as your father, my sons and daughters, we have heard you. You've spoken very clearly. The message is home. What you started as peaceful protests, unfortunately, have been infiltrated and hijacked by criminals with criminal intent, who are now engaged in looting and creating mayhem. My sons and daughters, listen to us as your parents. I think if you agree, we want to plead with you to call off the protests so that criminals do not hijack them. What you had started in good faith with a message to the country, infiltrate and hijack and bring chaos to our beautiful country. That is my plea as a parent to my children. And I want to say that now that you have been heard, a mechanism is being worked on how the issues that you think needs to be addressed will be addressed. Nyakwaro Mgejwang' mano jalup jatend piny Kenya noloso odiochieng' manyoro ik mano mar nyamin mare. Kata kamano owacho kanyo ni kaka janyuola osewinjo kwayo mago mag nyithinde kendo piny owacho osewinjo kwayo mago ma bende rowere ma pacho kosebedo kalosi. Kata kamano nitiere ginero ma bende wacho ni ng'anyo masani en owuon oyango ni sani chal ka gima koro jong'anyo oseteko jonjore oseteko ng'anyo makamagi mar mondo mi koro rowere owere gi ng'anyo gi bed mos. Apana nyalo yie gi jalup ker. Kendo kinyo kaka jalup ker wuoyo sani owuoyo ka ng'ama ong'e kaka Kenya en. Ng'anyo manyicha nitiere nyocha en ma Gen Z ne ng'anyo. Tadieri jonjore osakawo thuolo moingo jo Gen Z nikech Gen Z gi ok jonjore be timbe njore pok gitimo. Koro gimbe gibedo gi buok sana nikech ka gineno gik matimore to ok gin Gen Z ma gitimogi. Koro miyo na yie kode ni adieri mana kaka nawacho mokwongo Gen Z mondo otim chungo ng'anyo giwe gilos thuolo mar kamidhi wuoye. Jonjore go ok bi dhi kamilose.
to mana kaka nakoni ni kidhi wuok kodgi e mbui, jonjore go pod nyalo chako donjo e mbui kanyo. Ma koro gidonjo e mbui ni koro kar mondo wigi losi to gibolo kata yany. Kata gichako loso marach, ma koro giketho gimondo los maber. Mano momiyo an atamora loso mar mbui. Mbui nikech mbui ng'ata nyalo donje. Mo wach weche manyalo kata kelo athuya, kata mok nyal gero piny. Gima timore ni weche mag ng'anyo masani, jonjore rita ni ng'anyo bedi mondo gidhi gimanygo kaka de gikethgo gige ji. To nachaka nyisi ni kopogore gi jonjorego, chal ni ng'ato bende nie ng'e jonjoregi matemo tiyo kodgi mondo one ka gima agencies richo. Nikech nitiere penjo ma bende ng'ato nopenjo ni sanduke ma bende nwaneno ka noke buore Nairobi KCBD, sanduke chieng' tich ariyo, sanduke go nom gi ng'a nineno mana lori moro kochung' koro jinsi de yud pesa, ne gisanyo pesa no kanyi ma giloso go sanduke go ka onge matin ne siling 6,000 kata siling 10,000. Koro ka gin 10,000 to gin sanduke madhi kata mana 100 kata mana 10 kata 20, mano almost 200,000 giyudo pesa no kanye. Koro nitiere ng'at moro matemo keto timo gik moko. Anyalo paro ndalo moko jasiasa moro pacho ka nowacho ni wan odhi molos tishede muokawo mitoka moro muodhir muodhi wawang' mondo wach godo ni jasiasa moro Kenya ka en ng'ama rach. Atimo mosa kwa ing'wono notimo mano to nok ber. Piny bor chieng' moro ni winji kiwacho ni wan bende ne wadhi muachulo kijende moko muang'iewo nyaka sanduge muokete lori muodhi wawito e ndara. Omiyo gima dhi mbele mar njoreni en jok mokodi mochul pesa mondo oketh kwe mantiere mondo neni joma ng'anyo onge gin joma onge kwe. An mani gima ne omiyo nyiso agencies ni giwere kaka jalup ker bende okwayo gi no, giyie giwinji ma chalo kaka wuongi. Ker bende chalo kaka wuongi. Gima ng'ama ng'ongo neno kobedo piny, in samoro kata ichung' mana ewi polo ok dine. Nikech ok en kata mana buore Nairobi kende, don neno kata mana tipo mopogore opogore ma Mombasa, jong'anyo, jok ma kata mana jomaundu mana bende noriwore gi jong'anyo ma jopiny. Mzungu moro no mantiere jal moro bende no makanyo. Bang'e waneno gima notimore kata mana achiel kuom johala e kaunti ma Mombasa ma bende narito kare, ma bende koro nogolo magina kendo koro ne buogo godo kata mana jopiny. Nitiere moko mote madwaro mar mondo mi asom kapok adhi e thor wach machielo nyakwarom Gajwang'. Asema ni moko kuom mote ma bende sebedo kiore chal mar piny Kenya. Joneno mago nitiere gi paro mopogore opogore kaluwore kod twak ma bende wasebedo godo. Salfrey Ongande iwacho ni ng'anyo ema sirikal winjo, donge neno kaka giwinjo wach finance bill. Gimomiyo Gen Z oluor kelo jotendgi nikech wach mar teko ji nyara kata ilalgo. Jack Nyarmudo chen Sharon, good morning. An gima pod awuoro, Ruto gi Lange wacho ni pesa madimi jopuonje mag JSS onge. Yet ne waneno ka proposal mar pesa manego bed ni wanyalo kisomote machielo no kendo. Wacho ni pesa mar monego bed ni medo wabunge, governors, president, ECC ne lich. Dibede ni owuondo jopuonje ni finance bill koka okadha to ok chul joge. Ushuru iwacho ni wacho ko pile. Ote machielo asam kanyo mano mar awacho Jack Nyarmudi bende wacho ni wabunge kwedo meto mar osara dibedi ne gitime nikech giluoro monj from jopiny, nikech sani jopiny wigi oyawre kosi wuondowa. Mago gin moko kuom ote ma bende Jack ioro kanyo. Asom ote mar Michael Luchieng iwacho ni jotelo moketi e telo odich kod igi, iwacho ni nyingi ojunga kiwuok kogwe Rodi Kopanya. Richo Wanga wacho ni Sharon mondo dongruok kod telo makare onenre e piny Kenya. Nyaka jatend piny William Ruto kaw kendo tim kaka jo Kenya dwaro e weche mag mibadhi. Wacho ni chugo tije ne rowere keto ngima jopiny, mana kwa nyalo neno ote machielo. Wacho ni keto ngima jopiny mokwongo kod bedo jadiera e weche mowacho kaka jatelo. An jayalo Richard Owenga kiwuok Wagwe Kobiero Kibaga Village. Erokamano nyakuom ote magi. Wamaka ote go gi kanyo, asembo ote ma bende jopiny oro, diwach nang'o kotenre kod paro mopogore opogore ma bende jopiny chwalo. Apani jopinywa mana momako wang'a kanyo winjo ko japiny moro wacho ni dibe ni wabunge gi wuondo wa jood bura gi wuondo wa wuonda koso gik ma giwacho gin adieri. Kane wachako na nyisi ni bedo ni giwacho ni kik medgi pesa,
en gima nyaka tim makete chik. To ka en gima iwacho awacha mano onge jawinjowa moro kata janenowa moro bochako wacho ni ere gimomiyo sirikal kata ker wacho ni pesa onge to pesa mayudo med governors dak koro ndik godo jopuonj momiyo nyicho wacho ni ka bilni ok okalo to JSS jopuonj koro ok odhi ndiko. Nada wacho ni ker ni kaber to onego ndik jo JSS gi mondo nyithi Kenya okonyre. Gimotim mana kosaduoko jotend migepe piny moduoko principal secretaries piny to mano odhi dong' gi pesa morome mana mondo nikech jogi ok cham pesa mang'eny. Pesa noromo mondo mi ondik go jogo. Omiyo mano to jawinjo wano ni kare ka wacho ni jogi kodwoki pesa piny to jomindiki ndika. Nikech piny mwandu mar piny ogede misingi mar somo. Piny ma ji osome kata njore no bedo maonge. Mano miyo neno kata ka jinsis gomogi opogore gi gomo mar joma moko. Nikech gigomo ka joma riek. Ging'e ni gini kwa timo to ma kama. Kona kwa ker ni koyie to ket misingi mar somo omi pesa omi paro mokwongo. E kintulu mar dakika 15 mabindo dongo dogi adwaro mar mondo mi walusa ne kotenre kod kaka ng'anyo osebedo ka rocho ohala e pachoka. Nitiere sigana mabende jojaok e kaunti ma Mombasa notimonwa kaluwore kod ywak mopogore opogore mago mag jo ohala. Hero jotelo mopogore opogore to oseyango ni samoro jonjore noteko ng'anyo makamagi to jo ohala lal mabende giyudo ginto resruok mane mabende gibiro bedo ka giyudo. Onyo na sigana makamano bang'e abiro bedo ka winjo pachi bende kotenre gimano. Ma en magawa mar Cafe Point mantiere e apaya manyerere e chuny boma ma Mombasa. Kae ne wayude ka funde dhi nyime kod chenro mag temo loso magawa no mane omonj gi kweth jonjore e ng'anyo manyoro tich ariyo. Moko kuom jogo mane masira no oyudo ne oleronwa kaka ne obet ka bende gikoni okang' mar wuon kar ohala no chwado gi magina jong'anyo ne en mana temo reso mwandu ne kaachiel kod customers mage. The windows were smashed while people were having their lunch. What happened was, luckily the owner of the restaurant was inside there. His life was at risk while the life of his customers were a threat because people were pelting stones and throwing all sorts of crude weapons they had in their possession at that moment. So the owner, Mr. Osman Mahmoud Mohammed, came up and he shot it in the air just to disperse the crowd. But they kept on coming. Katiba inasema tuandamane peacefully. Tuandamane peacefully. Kwa nini mali ya mtu? Huyu bwana ametuajiri sisi. We are almost 75 staffs. Wote waende nyumbani wana kazi itakuwaje? Okoni chenro mar timo nonro mar yango kwan mwandu manege lalo dhi nyime to kata kamano okoni ok tin ne shillings milion 18. Moko kuom jotich mane wayudo kanyo koni ne gikawo gi wuoro tim jong'anyo no magikoni omiyo gi sani giwito thuolo mag tije. Went into a big loss because his baking machinery which produces the bakery stuffs is gone. All his cooking machines and everything which he imported from abroad just went. And it's like his business is going down the drain. Approximately, he approximated, though he wasn't in good situation at that moment, I was asking, up to 18 million. Yeah. Mimi nimepoteza kazi. Sasa niko kazini sasa hivi. Hakuna kazi sasa hivi. Niko nyumbani. So what should I do? What should I do? Nibia mtu no. Sikuzaliwa mwizi mimi. Nakula jasho yangu. Nimekaa hapa 6 years. 6 years in this kitchen. Na hakuna shida. But yesterday I don't want Masira maket kod mano ne bende ojuko jo ohala e chuny boma ma Nairobi makoni kata bang' loro kuondegi mag ohala jong'anyo ne oturo mokwalo mwandu tandawuoya. Nyalalo simu gi seche, simu nyalalo mawodhi 800,000, almost 9. To seche kod perfumes nyalalo malaro 1,500 kod wiye. Saizi kila kitu imechomeka, kitu imebaki ni kidogo, like vitu tulikuwa tumenunua ni kama za 4,000 kila kitu yenye tunatumianga, so hizo zimeenda. So saizi hasara ni kubeba hii kiti kuipeleka kuitengeneze na kula over 40 juu lazima caution ibumolewe upya tena. Koro nikech mwanduga duto manyalalo gieki adhi yudo gi kanye Mr. President. Akwayi kuom ng'uono ni mondi wuog oko, mondi wuonwa gi nyithindo
mondo wabeduru gi kwe. Magi timore kama kuom jodak Mombasa to ne oseyo obila kuom rem ka okang' mar rakore gi jogo mane turo dukni, wang'o gache kaachiel kod kwalo jopiny. Na tunasikitika sana hasa kwa mwanabiashara ambaye kwamba mkahawa wake jana ulikuwa ni wenye kuharibiwa na kuporwa na kuharibu mali ya pesa nyingi, na maafisa wa polisi wako wanaangalia. Kwa hakika ni jambo la kusikitisha. Jonjore iko ni tiyo kod thuolo ni mar ng'anyo mamuol e ketho mwandu kaachiel kod kwalo jopiny. Idwani jotend arita oket chenro mowinjore mar neno ni gifwenyogi kendo gikawo negi okang' mowinjore. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ne korom ga juanga manen lit mabende jo ohala mopogore opogore osebedo kakadhe kaluwore kod thuolo mabende ng'anyo senene pacho kaka na nyisi ni mane en jumbe mano mar adek ka ng'anyo makamano bende noneno chieng' tich ariyo. Jo ohala mopogore opogore winjo kanyo jala mabende nomonj kata mana kare mar ohala. En wacho ni notemo mana rito kare, ng'eni ich wang' bende kosewuok to temo disperse kata mana keyo jong'anyo. Nyaka sani winjo kanyo ni kwan mag omenda mabende koro oselalo kaluwore gi mwandu manoyaki siling milion 18. Jal moro loso kanyo malit osebedo kotiyo e cafeteria kata mana magawano kuom thuolo mar higni 6 mosekadho. Sani koro olalo tije. Tiwinjo ni ng'ano nondiko ji 75 manyiso ni mana en achiel mana kuom kuonde mag ohala mabende koro oganda mapacho kama bende wayuak ne pek mar ngima oselalo tije magi. To mana kamoro achiel bure Nairobi ka counties mamoko bende kik walose kata. Wachaka par ni nitie kama chielo od kotokal mane Eldoret. Wanyocho riembo joma romo dhano 200. Wanyocha tiyo kanyo. Koro gima nadwa mana wacho mokwongo ni ng'anyo ber. Lakini ng'anyo ber ma ng'anyo ni no ok keth gir wadu. Ok wanyal bedo ni wang'anyo ne sirikal to waketho gige jopiny wegi. Sami ketho gir wadu no to nyiso ni kare koro wadu ne en sirikal. Ogima lit ka koro ng'ato wito mwandu maromo milion 18. To wite yo manono ka joma ne ng'anyo go ni ne kalo kaso dwa mana monjo kanyo mondo kaw. Magi achiel kuom gik mana nyisi nitie jonjore moko ma gikuong gibedo kata gichrach. Gini nitie nyaka johala mamoko be. Ma kosa winjo ni kiny ng'anyo en tich ang'wen kaka kawuono. To gidhi gimanyo jonjore moko ma bende piem kodgi e weche mag ohala. To gimiyo gik moko matin. To koro jonjore ka chako bedo ting'ore gi jong'anyo ka. Mondo ketho ohala moro nikech ohala no samoro piem kodgi ki ohala machielo. Mago be wasaneno ka timore. Lakini yuda ki jang'anyo ma samoro mana kaka agencies gi ne timo ni mondo giwuog magidhi ohand ng'ato magitim kamano tek. Nitie kama bende da wacho ni sirkal berach weche mag mach. Mach mawuok e ng'anyo moko wuok kaluwore gi gik midiro. Tia gas kidiro to dhi omako matres kuom ranyisi kata omako law. Noneno kata mna Uganda House nomako law mowang'o. Nyaka ang'o wang' kumoro. Koro yudo ka ng'ato askari bayo tia gas to kosaparo bayo tia gas okay kini ng'iyo street kama ne nyako mago rangi kare mar rangi go rangi wuocho wang'. Macha en tia gas moba to kodhi omuoch to dhi omuoch kanyo. Koro dhi omuoch to dhi omuoch nikech yudo japiny madhi to dhi wang'o kar wadgi e ng'anyo no. Dong sani koro luongi ni jopiny wacho ni jonjore ma koro chal ka gima koro teko ng'anyo makama. Koro chal ka gima koro giketho mana mwandu ji. Waluong ni japiny ma janjore. Japiny ma janjore. Odhi to mane momiyo nachako ni gini gima be timore iye en bende en nyiego mar ohala. Iyudo ni ng'ato ong'eyo no ohala ng'ane dhi maber to gidhi giloso yo moro ma sami ng'anyo ni titieko go ng'ama chielo. Koro mano be kokitang' mane minyo yudo ka ng'anyo mocha dhi tich ariyo jomoko nodhi modhi owang'o nyaka dhoutgi. Ano ka kene apane Walter Nyambaga mono kele story mare. Modhi owang'o nyaka dhoutgi mag ohala. Mondo giyie gi manjo welding owang'gi kiny giduogi yawe giyud ka no nikech kiketa na kiful
to idhi monje ng'ama kala in sakalo ge street ma e Nairobi ka dinge nade ni od ni koro nigi simu to dinge nade ni od ni use TV to dinge ni od ni use yango joma timo gigo gin jomo ng'eyo jogo ma wacho ni kawuono to igoni mana bura ni od ng'ane chete ma kono dhi timo ang'o nikech nyoro na leso gimoko kuom jo ohala ne gwacho ni kana ng'anyo maka magi chako kani bayo gige iro malungo wang kata mana tear gas moko kuom jo ng'anyo mabende na ng'anyo mamuole ne giyienegi ne gionegi shops kata mana dukni magi mondo gidonj gi pondi kweto ni sani ok ginyal kata mana yawo nikech ikekra mana keyo ne janjore mabiro ng'iyo gik ma iuso mar mondo mi okawgi donge ni jogo biro e duka to gichako mana monjo sisi tunamba wan wang'anyo to inibukori iniepo unumor kaka ganyege to sama lungu jowete ngene gene group kujeni huyu anacheza hapa to maana kaka gichako monji kanyo mondo miangi tang ma mondo gik moko dhi to mondo saji kanyo koro jonjore temo tiyo gi mano e yor mecho gini dhinyo Kenya nikech ipan sama oriemb ji e tich nyisi ni magi familia ma be koro gidong ni gionge kama giyute ng'ato nyalo kocha chako donjo njore kendo mar kuo mag ang'enge nikech kama koro dhi yude mwandu onge gimo gichamo mapile onge jok mane tiyo ng'ato mane gimo chulo go rent e ngima ne duto te yudo ka ng'ato ywak ni owito mwandu madhi milion 1,400,000 simbe gi seche gi perfume ipani magi samoro na gini loan bengi ma olo ji loan to ngima ber ni ok bom na winji maybe bom yi dwe achiel dwe mar ariyo to gichako ndiko ni oboke moko ka ginyisigo ni gidwa ni tim ang'o ichak chulo loan ing'ane botimore nade omena kwa jothurwa bende ma ging'eyo ni ging'e ni dhano thagore ji duto te to jok ma gimonjo gi boke mokelo thagruogno ana kwedo kabisa ng'ano mawuok madhi monjo mwandu wadgi kod ori to ti gi pachi mondo iwach ni mwandu ng'ane to kwadhi asabedo kata kapoda wan mane gwenge yudo ka samoro jo ng'anyo to ing'iyo kata mana kabila moro ing'iyi kata gi ni to iniwuok e oganda mane kuri wacho ni ng'ane ni odhi maber kuom ranyisi yudo ni itimo ohala ijaluo titimo ohala e gweng' machielo koro jo gweng' chang'i ni idhi maber in gi adware koro adware ni no ni bukro ka boka mana weche mana migaya ga mana to sa mana monche koro gine achiel kuom gik ma jogo tiyo godo mondo gitim ang'o mondo gitim monj machal kamano makoro isiro dwaro mar rowere mano mar chungo ng'anyo gi sani makoro ilieko ni jonjore nyalo bedo noteko ng'anyo nikech kane ng'iyo program margi mabed na gigolo juma mokalo en ni odiochieng' ma kawuono nek bed ni nitiere ng'anyo gi chieng' Jumapil wach mabende koro Gen Z nawacho ni koro un kukuwuog oko e ng'anyo makamago makoro jogo ek mabende nyalo bedo ni wuok koro ong'ere kata mana yang ni koro mago gin jonjore Sharon mokwongo ada wacho ni amedo kwedo ni Gen Z kik wuog oko nikech jonjore osakawo thuolo mar ng'anyo ni kaka mar hinyogi to gipar ni joma hinyogi ihinyo nyaka jonyuolgi ibo yudo ni achiel kuom jok mowito mwandu gigo nyithindgi begi ni Gen Z go koro ok diyie mondo keth mwandu babani ni ung'anyo ok diyie mondo keth mwandu mamani ni ung'anyo mwandu ankoni ni ung'anyo gima chalo kamano tikni mamagi duto timore nikech aneno kata mana ka jafwambo mar kaunti ma Migori George Juma nyiso kanyo ni kaunti ma Migori demos kata mana ng'anyo mamul bende osechako kanyo ineno ni group of protesters wacho ni jong'anyo oseloro apaya kata mana gigang' apaya mano ma Migori kochomo Isibania businesses bende closed wacho ni businesses ohendni mopogore opogore e kaunti mano ma Migori bende olor to kaunti ma Migori nogo ni bende mana juma timonwa sigana moro mano mar nyathi moro ma bende mantiere form 4 mane bende ndi timo penj ma bende nochiel gi magini kaunti ma Migori sani to gorer gisemondo kendo gigeng'o apeyni mopogore opogore nada wacho ni ok ang'eyo ni to sani koro wang'anyo nikech ang'o ne wadwa ni mondo wach financial bill orum kama wadong' ni koro nego bed gi twak mondo gik moko walos e mesa gik moko te ok delos gi koko gik moko te nyaka wabed piny to mar ariyo mana kaka kata jalup ker nicha ka wacho chieng' manotimo twak gi jofwambo ni gik matimore gi kaka mag ngima matek gi ok gichakore kawuono gin gik manochakore gin gik mane neno mbele ng'e maber ni kiolo loan kawuono milion 1 e odi
ticha idhi pesa no kidhi kete ohala mora mora e ot kibo chak ngadi misara nyaka umadh strungi kata umadh nyuka kata ubo bed ni samoro uri kech nikech koro pesa ni chakoro timo ang'owa ing'ado ibo chak piny to kanito tindi tero misara kanye kare ni kao $1,000,000 ni dhi budho go kumoro morumo te koro gima dong ni ng'adi gima timore Kenya ka sani ni ing'ado jo Kenya pesa mochoko ata malo mang'eny dhi e chulo gope mano nego beni loso nwa ndara mani gima timore gima ne yan gima na nyalo mana ng'ado ne sirikal rieko ni otim weya ne weche mag development moko chuno mondo ngimo onge tiende mondo ndara ber dam ber to onge tiende mondo gerni dam ting'iewo sukari $400 onge tiende mondo ketie ngima moro to gini eni mohinyi jo Kenya gima kero nego kongo tim okongo ketane mondo jo Kenya yud ngima maber maginyalo dago ma ng'ato ok winj to gi lwasi maber mar ohala kembe obed mang'eny pesa obed ni nyalo luwore kuom jopiny koka gik moko bi gima nonego bed ni ker time higni 5 ne mokwongo gi nonego bed ni oduoko ngima obedi ngima ma ndalo machon manyalo tinde ka ng'ato nyisi mi kata $1,000 to kidhi e duka kimiyo ng'ato ni ng'iew na miya credit gi miya gi chak koduogo ni pesa moko tin penye to kare isitiko koda nikech pesa onge gi value mar pesa ne monego kongo duogi mondo obed ni wanyalo ng'iewo gik moko mwandu bechgi bedo matek mane monego many kako timo mondo duoki an mane gima na nyalo wacho magi duto timore nikech ich wang' ma jopiny ni godo man ngima matek jawinjo moro janeno moro nowacho ka ni ji dhi ng'anyo nikech tije be onge debe ni wan piny modich ma ker sirikal okawo thuolo mar iloso tije ne kijende gi jopiny to de piny odich ma joma dhi ng'anyo be bedo matin Erokamano ahinya. Kata kamano Nyakwar Mgajwang' adwaro mar mondo miya somo kuom ote ma bende osebedo ka donjo mana kaka asenyisi ni kaunti ma Migori aneno kanyo ka jafwambo marwa mano ma Migori George Juma wacho ni jong'anyo oseloro apaya. Koro kiloro apaya manyiso ni kata mana weche mag wuoth ok nyal dhi nyime ohendni mopogore opogore bende olor. Mano bende ng'anyo mamuol. Akia gimiparo Nyakwar Mgajwang'. Ben Magero iwacho ni ng'anyo kethore koro okelo mambo matatu. Iwacho ni protest, looting and vandalism. Iwacho ni inenwa kintiere papo nditi. Asomo tema chielo mano mar Pastor Elijah. Iwacho ni in Pastor Elijah walam ne Kenya okethore kok Nyasaye emokonyo Kenya to Kenya hirwaki mochero nikech sirikal ok dew rahia gidich gi bengi gi mar mondo mi opong'. Taliban Morris iwacho ni okwamor kod gik matimore tich ok dhire yawa. Donkan kaka senyisi ni kaunti ma Migori koselora peini nyiso kata mana ni weche mag wuoth bende ng'oke. Reverend Isaiah Jakayuda iwacho ni wan wadwaro ng'anyo mamuol. Wawera wera wawuotho an nyocha ang'anyo e chiro ng'er mos nikech ramuma oyie ng'anyo. Gima neno wan waweyo ng'anyo ne guns masane. Magin moko kuom ote mopogore opogore. Kata kamano adwaro mar mondo mi watiek chenro ma kama Eric gi wachni mogik. Wach mogik mada atem wacho ne sirikal en ni giwinj jopiny. To nadwa mana ng'ado ne ker rieko ni gimotim owuog oko mondo ng'e Kenya mong'eyo ke Kenya mat gimo oparo. Nitie kaka iwuonde to oonge Kenya. Yo mimi gik mikone opogore gi gik matimore Kenya. Emomiyo gik mag timore kosa muome kokopo ka wang'e yepo. Jong'ad ne ker rieko ng'ad ne ker rieko gik matimore piny. Weuru ng'ado ne ker rieko gik mamoro ker mogombo winje ite. Kikonyo ng'ato to koni adieri. Kukoni adieri gik moko te bodhi mbele. Maber. Ne agencies na kwau ni kuyie to kaw thuolo mondo uket twak maber e kindu gi ker mondo weche mo udwaro gi koro uketgi nikech gimoro amora ka jobedo piny mowuoyo e ka losore
Erokamano ahinya Erika Sembo kuom bedo kodwa e thuolo ni kanwa chako twak marwa sa achiel mar okinyi. Ne korom gajuang achiel kuom weche mabende waluono odiochieng' ma kawuono. Kata bede ni moko kuom kwayo na oor ni Gen Zs ma pacho ka kata mana rowere ma pacho ka mar mondo mi kik dhi e ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Wabiro bedo kwaluo ni counties mage ma bende samoro nyalo bedo ni ng'anyo. Mana kaka nasenyisi ni kaunti ma Migori bende apaya. Mana ka nyalo mana somo ni kanyo. Ote ma bende Juma no oronwa kanyo. Okinyi ma kawuono sa en sa 2:34 tineno kanyo ka apaya mano mochomo mawuok Migori kadhi Sibania bende koro rawere oketo iwacho ni obedo barricaded manyiso ni onge chenro mar wuoth ma bende dhi nyime gi kanyo. Nyakorom gajuang' yiena mar mondo mi atieke gi kanyo chenro magwa pod iye lach gi sani akaw yo matin mabiro en chenro mano mar pok opogore kik dhi mabor.